ukisema usukumi. Maana koro waterbed becomes exhausted. Iwinjo gima wacho? Yes. Koro aoche gima aore monego bed ni warito. Nikech aora ni en gi a bigger purpose. En ema obiro tenemo pidho kaka Lake Victoria. Aoche go te River Yala, Nzoia, mago te donje Lake Victoria. To kosa donje Lake Victoria, mano chiemo, mano hala. So economic benefits ni kanyo. Food security ni kanyo. Koro the more mwaketo taka, the more isaneno ng'ama okunyo bugu modhi donje. Koro mane gima watimo. Rem rita alwora ahinya to mar aora nyiso ni wakunyo oganda kunyo bugo mag dhi donje. Yes, midhi donje. Ti koribe kisa kunyo ti medo. Mano oken gima oken gima nyalo wacho ni ng'ato dwa timo. All right. Nyinga Ngonga owacho ni penjo na jalony to en yiende mage ma owinjo bed ni pidho nikech wacho ni eucalyptus to ywayo pi ma ora duon. We wadhi Kisumu matin warwaka wendo na Kisumu Michael mabende oseritowa kane